Jatend piny Kenya William Ruto omedo dok ne chenro manyien ma sirikal ochako mar Nyota ma koro geto neno ni rawere yudo tiegruok mar konyogi chako tijegi giwegi. Chenro motisi ni Nyota no koseyo jogo ma osebedo ka seyo chenro ma kamano ka kon machielo to gionge gi agenda moro amora ne rawerego. Ruto ne wuoyo Konza City kama ne nenre ka gima nodwoko jaod bura ma Kiharu Ndindi Nyoro mane gintiere godo gi tudruok machiegni ahinya e kinde mokadho. To kata kamano sani keto sirikal tesre bang' kane Ndindi oseyo piny owacho kuom okenge mag medo kawo omenda mag hola ka oya e pinje maoko, gino mowacho ni medo kelo osigo ne jopiny. Ndogo, siasa ndogo ambaye haitusaidii, siasa ya ukabila, siasa ya chuki, siasa ya kugawanya watu, siasa hiyo. Watu wengi hawa ambao wanazurura kutusumbua, wanatusumbua kwa maduka huko, wanaongea mambo ya ovyo, hakuna kitu wanaongea ama namna gani? So tafadhali, mimi nawaomba viongozi, sisi wote tuamini Mungu na tujiamini wenyewe na tuamini taifa letu la Kenya. Tunaweza kuibadilisha hii taifa sisi wote tukiweko. Sijui kama tunaelewana jameni. Hakuna haja hii ugomvi kidogo kidogo. Kama wewe ni kiongozi na uko na sera na mpango tofauti bora kuliko hii yetu, tueleze.